Odhiamata ka par kod aboro nyakorom gajuanga na rio prario kod abich odiochiengni mabende Papa manyien mar kanisa Jokopere Papa Leo the 14th kawuono osidayanga kaka papa mar kanisa no mar Jokopere liare ma St Peter's Square nyakorom gajuang na nyasi no obedo kabende wami matut kotendre kod nyasi makamana weche mag siasa medo tuche pacho kae kabende okwo oganda mondo mi otim siasa ma ok nyathuya e kind oganda kabende ntiere siasa mag yiero mabiro mosebedo kagore nyakotendre gi yiero manyien mar Jakom kod commissioners mag duol mar IBC duto waikune cheno ni maro imoro makawuono kaka pila roko pa chiela imarote machuok wantiere kachari adek kauchiel nono kabene wantiere live Facebook Ramogi TV ke Imrima SK chiel gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube machiegni wachaogi thondweche. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us members of parliament who impeached him that indeed we did the right thing for this nation. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence. We will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. Jotelo mag ODM kod UDA oseo Rigathi Gachagua magiwacho ni siao tulo kamigawa mararita bende osiemo josiasa majoathuye. Ogiwe nyithindo makiye ng'ama biro take care of nyithinde gi gionge. Journey from Migori nyaka Masara orach. Jopiny ma Migori ogolo ywak ewi medruok masira mag apaya e apaya mawuok Migori kadhi Muhuru Bay magiwacho ni owinjore ketne bumps magayo ng'wengeche. Hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300 mamilioni. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Jo ohala magikomba kwano lal bang' mach wang'o kuonde uso e chiro no otieno ma piny orugodo kawuono. Machiegni nyakorom gajuang chenro eno imore wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Ukeyo. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siem ne josiasa manya osigwe kindo genni mapachoka ni gibiro mote badgi. Kolose kaunti ma Nandi Murkomen tokoni kaka piny owacho ok gibiye mondo mi josiasa moko ma ok ohero kwe okel pogruok e kind jo Kenya. Ogolo siem makamano bang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua lieko ni poni yiero mag 2017 kotime yo makare to koko nyalo nene thur kae. We will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. We will not give them a chance. And I want to tell all these politicians, we will track you everywhere you go, see what you are doing, come for the meetings you are holding. We will not allow you to have a free space to operate on matters of violence. Muko kwa rada ya serikali usiku na mchana. You gotta just know that. And I want to warn people's children, including recently elected leaders, who are following merchants of violence and chaos, and who are planning violence for our country, that you better run away. Hatutakubali tuseme kwamba sisi ndio tutakuwa kwa ofisi kwa wakati huu. Atena mtu tumpatie nafasi au konganishe wa Kenya na alete vita ati kwa sababu yeye amepoteza kiti. Jod bura mawuok Edwin bura mar UDA kod ODM mawuok tung' mosuo gi mane en jatend piny Rigathi Gachagua ewi dhok manyocha ogolo ni koko nyalo biro bedo e pacho ka poni jatend piny William Ruto oyombe yiero mabiro 2027. Jod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi kaachiel kod nyawadgi ma Kuria East Marwa Kitayama okwedo weche Gachagua go kabende gikwayo jopiny mondo mi odin itgi ne weche manyalo kelo sigu e kind jopiny. Kagiwe nyasi mar choko omenda kanisa ma St Peter's SK Anyonge mayudre kar chung' od bura mabondo jotelogo notudo Gachagua gi ng'anyo mapek manotimore pacho ka dwe mar auchiel higa mokalo manotim gi rawere mag Gen Z mabende notungo sirikal mar Kenya Kwanza. Ne jotelogo ting'o jaod bura ma Hengwen Joseph Kipto, Gideon Ochanda Mabondo, Senator Masia Dr. Oburu Oginga e kind mamoko. Gikwayo kanyakla mar jo Kenya mondo mi ochiw sir ne sirikal manywanda kaka yor nyayo kwe e pacho ka. Then he should be worried that his members of this community are everywhere. And for us, the reason why we are even in this broad-based government
is because we want the country to be stable. We want a stable country. I want to remind those leaders from Siaya, because if you go to Migori, if you go to Homa Bay, if you go to Kisumu, we don't hear some statements that come from this side. Those people who believe that development can just travel from Nairobi to here without leadership, without people presiding and negotiating for them. Anasema kwamba kama sio yeye, nchi simami. Hatujakuwa na amani hii kwa kubahatisha. Viongozi wetu wameipangia, wakaiona na wakatazamia. And they have an intention of handing over a peaceful country to the young generation. I want to tell Rigathi Gachagua, there is no space for you and your violence. Because we know that you are the most dangerous, single, existential problem that this nation has. We will deal with you squarely and perpendicularly. Any leader who has begun preaching violence this early, even before he is a candidate, that is an extremely dangerous leader. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us, members of parliament who impeached him, that indeed we did the right thing for this nation. The people are very jealous that we are on the table where resources of the country are being shared. Because all Kenyans are taxpayers. And those taxpayers must be given their fair share of the national cake. They must be given their fair share. Our area here must get a little more because we have been paying taxes for projects which did not come to our place. Mimi kutoka kule Rift Valley. Kila wakati mimi ni mtu mpenda amani. Na imekuwa ngumu, haki ya Mungu, kupanda ile milima ni ngumu. Tukasema lazima tuteremke hapa chini. Ni rahisi kuteremka kuliko kufanya nini? Kupanda milima. Hiyo ni, that is the spirit of unity and is the spirit of broad-based. Ogaima Democracy for the Citizens Party, Rigathi Gachagua wuok tung mosuo gi jatend jotije sirikal Felix Koskei mokoni jatend piny Kenya William Ruto tiyo gode choko omenda ne yiero mabiro. Gachagua koni jok machao duond buche mar DCP oikre ne tend duond burano madhi kedo kod mibadhi. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero, Gachagua osiemo Erastus Ethekon mondo omi obed motang' e kinde mobiro tayo yiero mabiro. Ginalama ne obage kanisa mare Joy Christian e gwenge mag Gatange County ma Murang'a. E kae makweth mag jokanyo mag duond bura mar DCP moyangore kaka Democracy for Citizen Party kotelege kod Rigathi Gachagua odunyore kod jatend jotije sirikal Felix Koskei ni jatend piny tiyo kode marach e kendo ng'wano tije sirikal to kod migepe kanyakla kod nyiepo kaka yore choko pesa ni yiero mabiro. Pesa yote unasikia imewekwa State House, imewekwa kwa Head of Public Service, imewekwa ofisi ya Deputy President, imewekwa National Intelligence Service, imewekwa pale Department of Defense. Hiyo pesa yote ni ya William Ruto ya kupanga uchaguzi wa 2027. Shinda ile ingine ni kwamba ndugu yangu William, kila asubuhi simu pale kunaitwa Treasury PS, orodha ya kulipa pesa iko namna gani, jana mliokota ngapi, unalipa nani na nani, huyo lipa, huyo toa. Rigathi okoni duond buche mar DCP oikore mar kedo kod mibadhi mopogore kod nyayo mibadhi masani otima chiedh nade sirikal jokanyogo okoni kweth mag UDA chayo mokalo duond bura manyien mar DCP kata kamano gin kod mise makare mar dongo Kenya. Mheshimiwa Deputy President, unajua mimi nimeona wale watu wanashindana na sisi, wanakasirika, wanasema chama yetu iko na rangi mbaya, sijui chama yetu iko na shida gani, sijui chama yetu iko na jina ndefu. We are determined to make Ruto a one-term president constitutionally through the ballot. Jalup jatend piny machon ochikore gi chien weche matude ni nogolo weche moko manyalo nyayo tulo. Pachoka Rigathi okoni sirikal owuone manyayo tulo ka osebedo kachwalo jonjore majendeke mondo monje. Tunataka serikali, huyu waziri Murkomen, can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwa wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza bweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Rigathi okoni William Ruto oyiero osiepne me Erastus Ethekon e duol mar IBC mani kod tudruok kod Josephat Nanok mar kar jot mar jatend piny mabiro lande ni Uyombo gino ma ok giyie kata matin. And Mr. President, why people are concerned that this election will not be free and fair
is that yule chairman umeweka IBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema, nikisikiza wa Kenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IBC, please be patriotic, msiweke nchi kwa shida. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalut jatenda piny Kenya Ngere Kithure Kindiki oyango ni ok gibi chuno kanisni ma ok dwar kony gi chiwo margi ka kanise mantiere kod dwaro to gibiro tiyo godo kanyakla. Omedo landa achiel mar oganda kowacho ni piny owacho geto timo dongruok e konde duto ma pacho ka kode oganda manogo negi kura kata oyo. Kabende oseo jotelo makiro weche manyalo kelo tulo e Turkae. Ati tunaambiwa sijui kuna vita itapiganwa kama ile ya 207. Hii 207 tulipoteza watu wengi hata kutoka sehemu hii yetu kwa sababu ya hiyo machafuko. Kweli si kweli? Watu wengi wakapoteza mali yao. Hiyo 207 kiongozi wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakawekewa makesi kule Hague. Si mimi ndio nilikuwa wakili wao? Hiyo kazi ilikuwa rahisi? Si kazi ngumu? Si karibu nchi isambaratike kwa sababu ya hiyo machafuko? Kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu yoyote kuturudisha kwa maneno ya 2007. And I want also to assure all political players of all sizes and shapes that the 2027 election will be free, fair and peaceful. Na wale wa manabii wanatabiri ya kwamba kutakuwa na vita, wajue not in Kenya, never again. Mambo ingine waendelee nayo. Ule anataka kutusi mimi anitusi, mwenye anatusi rais aendelee na matusi kama hiyo matusi inamsaidia. Mambo ya vita na uchochezi, we will make sure that Kenya will never again slide into anarchy. Jatend bura mar Wiper Party Kalonzo Musyoka okone sirikal mondo we bwogo jotelo matimo tijegi monywando nyaka keto sirikal tesre kod loso helo jopiny e kind tije mamoko. Kalonzo wacho ni sirikal othegre kod oro duol kaka mano makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo chak mieno chilo kuom jotelo ma ok sir dwach sirikal. Mage giwacho e kinde alam mar rwako bishop manyien mar ACK bade ma Machakos jadolo Patrick Chalo Munube. If you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they're supposed to go, they have obtained a search warrants to go and search his house. Their intention in Governor Natembeya ashikwe tu onekana ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. We are saying we're on the lookout, and if they dare arrest Governor Natembeya, I've spoken to my brother Eugene Wamalwa, his party leader, to be on the lookout. Na tuombea kanisa, ndio kanisa liweze kusimama. Bila kanisa na kutokumjua Mungu, sisi ni bure kabisa. Johala e chiro magikomba kwano lal maduong' bang' mach muoch kendo wang'o bath chiro no. Majno mano muoch kar saa 9 otieno ma kawuono no wang'o kuonde uso wuoche machiegni gi Lamu Road mayudre Pumwani ka jodak lero ni majno no landre mapiyo gino mano omiyo reso mwandu no bedo matek. Johala go ywak na sirikand kaunti ma Nairobi kuom yulo kendo koso keto ikruok motegno. Hagilero ni nyamburko makedo gi mach no donjo modeko kendo tieko mana pi mapiyo bang' donjo. Mabiro kayo akosegolo ewi mach mamuoch kinde ka kinde ka onge ikruok mowinjore kuom tend kaunti ewi kedo gi masiche mag apoya. Hii moto ya leo imetushitua. Maanake imetendeka siku ambayo ni ya Sunday,
Na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays ndio tujiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stock. Kuna wale walikuwa wamechukua stock ya 100,000, 300 mamilioni. Hii eneo hapa hivi kulikuwa na stores, 2 floors of stores, na weekend tuna stock viatu mingi. Kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes zilikuwa hapa, more than on an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa. Kama serikali inaweza hata tujengea soko mahali hatutawahi chomekewa, watujengea, sababu mimi hii ni miaka 4 kuchomekewa, unabaki bila kitu. Na ile pesa tunafanyanga kazi huku nao ni ya maroni, ingine ni ya Sairok. Tumeishi tu kuamshwa usiku ati kunachomeka. Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi, tunasido watoto watasoma na nini? Papa manyien Mardin Jokopere Leo the 14th osidia yanga kaka papa nyasi marmisa manobagi St. Peter's Square manajumbe ariyo bangi yere kaka papa manyien mar kanisa no kendo kawa yanga karmosendo Papa Francis misani no yore gi jodito moya e pinje opogore kamoti mo jatenda piny ma Ukraine Volodymyr Zelensky kod jalup jatenda piny America J.D. Vance kin jotelo amoko kaka yutho moni leronwa Papa Leo osingorito chike kod timbe mag din Jokopere. Kar kogwen chieng' Jumapil tarik 18 Jokristo mag Kopere mawuok e pinje ma opogore ng'ato achiel kachiel bang' nyawadgi nyaka e pap mar lok tich mar Kopere laro ma St. Peter's Square gidonjo kendo rito gi sironyo rwako kendo sidho ayanga Papa Leo the 14th. Jotelo mawuok e pinje maoko kama oriwo jatend piny Ukraine Volodymyr Zelensky kaachiel kod jalup jatend piny America J.D. Vance gin moko kuom jotelo mane oyuorie nyasini. Kinde ne ok obudho kapok Papa odonjo. Mor, ilo, sigalagala mar rwako Papa Leo the 14th. Odiochieng'ni obedo historia oke ngima mar Papa Leo the 14th kende, to nyaka ne jo kanisa mag Kopere kuom sidho Papa mar 267 mar kanisa ni. Orwake kod lewni mag dolo, teru ma idendo kaka fisherman ring, teru ma osebedi ka itiyogo kod Papa duto, kendo nyiso lokruok mar telo kowuok kuom Papa achiel nyaka machielo e orwakne. Iro mar ubani kadhuolore, ma e kinde ma Papa Leo the 14th ne otiyogo, e nyiso chung' mare kanyakla mar oganda, era kaachiel kod kwe. Di gettare lo sguardo lontano. Papa Leo the 14th bende osingo mar rieyo chike mag din Kopere e telo mare. Sitho mar Papa Leo the 14th biro mana ndalo achiel bang' keto ayanga picha mare ma ibiro tigo e piny mangima. Papa Leo en Papa mar 267 mar kanisa Kopere, kendo ka otelo kuom Pope Francis manyocha ong'ielo rengo. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika en mpago chiko bang' sadek marotieno chenro eno imore hero kamano kuom medo kete Ramogi TV. Oginga Governor Wood Marindi wacho kacha ni entiere Marindi kanyo gosiepegi wacho ni gikete Ramogi TV. Simon Ong'we mano Wood Leticia wacho ni en okogombo tulo machal gi mane oganda no ganario gabirio. Wacho ni josiasa sani orite leo gi kendo wach weche manyari owi oganda kama na Simon Ong'we. Mark Wood Nyasementi Oyoma Kajus Jakoduol nitie Matangwe Clinton Billion ni kacha ka entiere Gema kae to birane no ote mano mar Steven Orera. Steve wacho kacha ni hotio mos na jo hala magikomba moedo lal malich machalo kamano kae to wacho ni sirikand county ma Nairobi omanyeyo maber mar tieko masich mach makinde ka kinde mathoro muoch e gwengo mag kar timo hala magikomba oteno bochi gotis tinga oganya mwacho na tim mos ahinya ne jogikomba kuom masira makamano. Alan Odhiambo wacho ni haya komor gi weche mo wachi Gachagua kato Gordon Jakopere wacho kacha ni en bende Ramogi TV chopo ne eyo makare ahinya kata kamano wacho ni
weche mag siasa makikore pacho ka wacho ni so pathetic. Nombene Mandela oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie Bala Bunge Center wacho ni entiere kod kata kamano wacho ni Gachagua tema bede opposition kanyo ka en gi kor mar tinge kaeto wacho ni rokamano aya no bende ote kanyo mo orgi Jakom Gideon Midega Jakom wacho kacha ni nyakwar Dorka wuodu yo Mogango entie Kisumu wacho kanyo ni en gosiepege modhuro kaeto wacho kanyo ni osechope chenro. Isidori Omolo ni kacha in bende mano kansela ma Kabuoch mora hinya gi Ramogi TV kata kamano wacho ni kwe emoganda uwinjo landie pacho kae. Maselu Osodo bende wacho ni en gima wuoro ni sirikal ok dwara dier gibuogo mana ji kod weche manono kar tiyo ne oganda. Onyango Kevin to wacho ni embentie kodwa mano mar nguku kanya doto neno bende ote kanyo mar Obado Pius wacho kacha ni entie Rongo kaeto wacho kanyo no mora hinya gi ticha ma Governor Ochila yako time county ma Migori. Oyo matinya koromga juang med oro ote magi ma en chendo maro imore kikedi mabor. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Niti chal kaka nyaminwa to kanyal timo gimoro amora konge. Omiyo kapono ko biko nya ikra kawuono ok apar kana bro timo arus mama. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. Dial *860*415# to get verse of the day as your skiza tune. Ndon bura Mara People's Liberation Party Martha Karua jakednera tero mar Oganda Lin Ngugi kachiel kod jakanyo maduol mar ruogo kinde LSK Gloria Kimani otamdo nje piny libama ma Tanzania mana kinde machuok bang' molo e paw ndege ma Mwalimu Nyerere International Airport Dar es Salaam okinyi makawuono. Jadek gone chano malimo jatende kweth maketo piny owacho ma Tanzania Tesre Tundu Lissu abene duond bura mare ogengne kuom chung' e yiero maduong' ma pinyno. Riwruogo kinde ma Tanzania TLS kokalo kuom jatendgi Boniface Mwabukusi onyiso tend piny Tanzania mondo mi olu chik kendo giwere gi timbe mathiro ratich oganda e pinyno. Denied entry. I particularly was asked why I was going to Tanzania. And I said I was a guest of the East Africa Law Society. At that stage, the immigration officer took my passport, told me to wait. After a while, he told me to go to the supervisor. If we can be detained and deported because they know that we are there to attend as observers the case against Tundu Lissu tomorrow, it means that they are violating the right to a fair public trial. There is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua. Aluta continue. Obila ne jal moro ma ikoni ne obeto wuongi gile ma ochuo wang'o ringre gweng' mar Orwaki North Mugirango e county ma Nyamira.
Min wuoyino wacho ni masirano nokel gi tungni kind nyathino ma jahigni 20 kod babagi mane dwaro ni mondo mi giwuog e dalane. Jodak e alworano bende wacho ni masirano ok en mokwongo koa kuom nyathino ka e dwe mar 2 higani nogoyo wadgi maduong' ma onego. Achiegni idine tesend obila ma e Kirenyo ka nonro dhi nyime. Huyu kijana akaleta koshoni kwa nyumba, akahakisha moto ukawaka kabisa, inchi ikawaka. Sasa moto tukaona vitu imechomwa, harufu ya mabrangeti na manguo. Huyu mzee wangu kwenye alikuwa akaona sasa vitu imeharibika, akarudia kijana wake akaenda kumuuliza, unaharibu vitu? Nikasikia hapo kwenye nilikuwa vita imeanza. Tunaogopa kuishi. Ukikaa wewe peke yako unaona ni kama uko safe. Ukikaa na huyu mama mnaungana pamoja, mnakaa kwa nyumba moja kwa sababu ya kuchunga tu maisha yenu. Jodak e gweng' mar Masara e sub county ma Suna West dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo ma ochung' ne gedo mar apeyni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya mawuok Migori nyaka Nambakolo mondo mi oduok piny tho ma ikelo kod masiche mag apaya ma osemedre apayano. Hagiwe kinde mane gibago ng'anyo apayano gikoni ji mathoth osewito ngimagi ka mamoko bende oyudo hinyruok, to kata kamano onge ndawo ma sirikal osekawo. Jojuma nigi ler. Kata bed ni apaya mawuok Migori nyaka boma Masara osebedo chenro mag wuoth ne oganda mathoth e kaunti ma Migori. Apaya ni bende komachielo osekelo lal mange mag oganda mathoth e gwenge mag Suna West. Oganda mathoth matiyo kod apaya osewito ngimagi nikech masirago mag apaya ma kinde ka kinde. Kwan nyithindi kiyo osebedo ka medore to ahinya e gwenge mag Masara nikech masira mar apaya ma kinde ka kinde. Jogi we nyithindo makiye ng'ama biro take care of nyithindegi gionge. Journey from Migori nyaka Masara orach. Mar ariyo, kama Meja Lima inyowa en from Arombe to Masara. Kwa wuon mana Masara kenda, ajali osebedo ka nego ji from Migori namba nyaka Mwalo. Aseneno malit e ndarani chakre iga 2015 mandarani olosi mano ya mondo koro oti osenego jowa mang'eny. Thoth masira gi osebedo katne gwenge mag Heraremo e apani mawuok Migori nyaka Masara. Masira ma apaya motimo machiegni en tarik 14 mar dweni ma ji ariyo ne owito ngimagi bang' lorino mar tipa ne onyonogi. Jodak ma Masara ka otele kod Fred Otieno tudo masira gi mag apaya kod riembo lochego mag tipa magiwacho ni ko riembo marach. Wan watho kendo kenero wa gini wuok mana due to careless driving. Iyudo ka derepe madho kong'o to riembo gari, obiro godo ndara jatipa kin japiko okalo goni pikoso gi buti to goni pep kise bang' to duogo ng'igi e kiyo to nyieri. Koro wan gi makwa government ma malo ni derepe mariembo ong'i ka gin gi certificate margi manyiso ni riembo oyienegi. Accident makanyo ok gwe okele go lwenda, okele gi pikipiki tikele gi tipa. Omi akwayo base commander ma Migori ka mondo bi ong'iane jogo ma tipa drivers ka they are qualified ginyalo riembo tipa e yorni. Bedo ni apani bende koro onge kod matuta ka ochakre Migori nyaka Masara bende jodakgi tudo kod masira ma kinde ka kinde nikech onge gima nyalo gayo nyamburko e sama ringo apayani. Wanyabedo ni wabedo to waparo ni kata chiwa nyalo tho e ndara kowuok odhi oko. Masara ka wasabedo kendo wadwaro bumps madongo dongo. Sirikal mamalo gi kamoro amora munyalo winjowa. Wakwayo ni uketnwa bump e yo mar Heraremo kar kae mondo overspeeding ma jotipa timonwa kar kani oduoge chien. Wan wabedo underrated nikech wariembo pikipiki, joka riembo udi. Oro neno ni bing ni ono inyalo dhi kamoro amora mohero. Wakwayo sirikal maduong'. Innocent people tho. Miyo machielo nyotho kar ka innocent manyo ni mane bath ndara nyotho. Adieri ma Nyasaye jo sirikal. Wadwani ukonywa. Jodak Masara bende dwaro mondo koro piny owacho koro ket nigi matuta kata bams. Ne okawo kinde margi mar ololo apani kendo keto matuta gi giwegi. Ka bende komachielo koro gidwaro mondo koro piny owacho koro bi kod okenge makare mar tieko masirago mag apaya gwengego ma kinde ka kinde. Wagombo ng'eyo ni to kare ka ne waketo bump e Heraremo, sirikal kaunti mokalo nobiro gi greda mochwero oko. Sani tamowa kaka dang' waket bump kacha. Mae gima kelowa mondo mi wadhi demonstrate mondo wang'e ni to ere yo midwa ketonwago bump kowuok from Kuro nyaka Junction ka police. George Juma,
Ramogi TV, Migori. Kwa Migori waridre Homabay, kweth mine matindo mawuok e dho wath ma Nyagina e kar chung' od bura ma Suba North odonje pith mar rech e yor lony manyasani. Gidwaro mondo mi gidwaro mar bero ngimagi kod tieko midhiero ma joma mine sani kadhoe anyate sekta mar lupo e dho wedhe mopogore opogore alwora ma Nam Lolwe kaka Hali Abich lero koa e kaunti ma Homabay. Mine matindo manitie sekta mar lupo e dho wedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kinde ka kinde osebedo ka romo gi tembe mathoth e dho wedhe ma gitiye ma bende chwero cho kata mana ngimagi kaka yor tieko midhiero moko ma joko mine matindo e sekta mar lupo e Nam Lolwe. Moko kuomgi koro tiyo gi lony manyasani e pith rech ma opore kod kit lupo manyachon mamiyo ginyalo chung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi e Nam Lolwe. E dho wath ma Nyagina kar chud bura ma Suba North, riwruok mar mine matindo ma ong'ere ni Rusinga Nile Patch Youth Group timo pith mar rech e kejes mar jo yuto margi ka gin kod dwaro mar tieko midhiero moko ma joma mine manie sekta mar lupo osebedo ka neno. Nitiere gik mane wakale kaka mon matindo e tie nam. Niyudo ka ng'ato nyaka dhi kodi ni jaboya koko dhi kodi kata in gi pesa to kibi yudo pesa ok ibi yudo gimoro kaka rech minyalo dok godo e ot mondo ikonyri. Koro niyudo ka moko bende wayudo tuoche, jomoko bi yudo ka owere gi wuon pargi nikech koro gombo mar ng'acha miye mang'eny moloyo gima wuon pargi ne nyalo timore ne nyalo miye. Joeco Network giendi kobedo in partnership gi other organizations kaka Mastercard Foundation, Joisa nokonyowa manyaka sani wachopo kama wachope ni nyocha gimiyowa cage ma worth 4.3 million fingerlings. Kwethwa kende gima noyudo sir mar chako pidho rech e kejes e dho wath ma Nyagina ka owuok e riwruok moko mar piny owacho Farm Africa ka omakore kod riwruoge mamoko makoro negi kae rech go wacho ni gin kod fungruok maduong' nyaka ne gichak chenro mar pith rech e kejes go. Ka ne nyabedo gi pesa kibiro e dho yie ok nyamiyi rech kionge gi boyfriend e yieno. Kionge godo idok adoka gi pesa nino wadhi ma wapidho rech makoro sani wa harvest. Wawinjo rech mang'eny kuonde moko wawinjo ni osetho kata moko osekwal. Nyasaye otimo mang'ono odiochieng' ma kawuono mwaneno kuma wachopeni. Ene wakwayo ni program kata partners mo support mani kade nya yudo grant moro nikech mondo wapidh rech obudho kapok watimo harvesting. To seche moko wan be lwetwa ni nono koro miyo wabedo gi challenges moko matindo tindo. Jogo ma osebedo ka miyo mine go mijing'o wacho ni dwaro margi en neno ni joma mine matindo kaachiel koro were e alwora mar Nam Lolwe odonje pith mar rech ka gitiyo kod lony manyasani manyalo konyo e bero ngimagi ka jatend dho wath ma Nyagina wacho ni mine matindo manie sekta mar lupo osebedo ka neno pek kendo chenro no biro miyo gichung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi. Wasecreate opportunities ne nyithindo matindo gi maromo 10,000 Nyagina kae wachiwo ne Rusinga Nile Patch ne wamiyogi almost 4.3 to kawuono gitimo harvesting inyalo yudo gimoro milion 8 kata 10. Mine ma wan go ne ng'eny to omena ne tin no ginyalo yudo omena chuno ni nyaka nichiw dendi kore ka ninyalo yudo koro nyaka ne kelwa ma to gi pesa mo matin mane nyalo migi mondo gikonyre go waseneno ka gini okonyowa ahinya. Hali Abich, Ramogi TV, Homabay. Polo kodudo to kibaji gogi piny bende kachido to en mana kihondko. Mane kit ngima mamoko kuom jogo madang'ni e boma Mombasa kadhe to anyalo chutho jogo mantiere dhodukni kod genga paya kuonde mag jote. To mana ka jafwambo mar Mombasa Juja okolero no ok en hero mar thuoth gi dak e ngimano ak mane samoro to chunogi kaluwore gi weche mopogore opogore. En kar saa 3 motieno e dhodukni mitime ohala e alwora ma Feri Mombasa. Kae ne arodhno gi miyoni ma piny ochamo gi nyithinde 2 mane ayudo ka opedhonegi ogunia e kind tuk moro motene tie ot moro ma sani koro giluongo ni dalagi. Kae ema ne opimona kaka ne oyudore e ngima mar dang'ni e boma kendo dak e genga paya bang' rem chulo ot e thuolo mar dweche 2. Na tero nyathi osiptal, nyathi ne tuo. Koro kaka dak kode osiptal kaduogo tayudo ka wuon ot olorona dhot. Nokomiya notice moro amora. Nyaka nolorna dhot sani koro an gi dwe oko gi ndalo moko. Ne antie gowadwa mamwa nowuok obiro
to wacho ni en oloro dhot, to oloro dhot kasto owuok. Tuo mane ogoyo achiel kuom nyithinde mane odak godo e ward emokoni ne ojwado pesa duto mane en godo modong' nono maonge kata mar dhi nyime kod ohande no. Nauso viazi, sambusa, to nawang'o nyaka rech. Koro nyaka nabi kae kawuok adok manyonegi, taketogi akete dho kama ji yueye kochachande mama ngina kachacha. Seche moko badhi akoso, aduoka nido kod gi kamodho kod gi pi. Seche moko be onge gimoro amora magichamo gin ndani. Okale hardship madiere kama ninde makala samora mana desade mana amanyo ne box mondo nyithindo ninde. Ke nyithindo ninde simiti to nging'echi koth kaka nyose bedo ka chwe nyithindo gonyo matek makata kangen kata badaye ibiro bedo gi tuo koyo biro donjo kuomgi kech giwinjo matek. Mana kaka familia mamoko madang' ni e chuny boma ngima ne odare likoni gi nyithinde kasani odang' ni mana e ute ji komanyo ng'ama dimiye kata mana tij luoko lewni. Ma okoni en bang' ywak nene wuonot gore e Luanda. Natemo wuoyo kode to nyisa ni embe mane gimo otegemea kodhi go sikul pod osomo mane gire mong'eyo koro onge ako nyalo timo manya miye. Loro ne ng'ato nyithindo matindo chalo ng'ama oketho ngima nyithindo kako nyithindo in the street. Aluora ni magidake nyiso ayanga ni ngima ok yot ahinya ne familia madang' ni e boma to chutho jogo maonge anyuola manyalo sirogi. Pok nwadhi skul nikech nolornwa dhot, to sani wadak mana oko. Koyo chamwa koth kachwe to bende gowa wabedo mana piny. Chiemo yudo tek nikech ka odok 20 wanya chamo rabolo. Seche moko be kalo na matek madhi kuonde mipuke chiemo madhi agol ma jo chamo makaw mamigi magichamo. En ngima mokoni chon ne winja manyaka sani koro ne ochopone. Timo kuongo ni sani gigni 10 to sani ne grade 7 ochomo mar 11. Nyathi mariyo ni gi igni 8 to ni grade 4. Mokwongo ni grade 7, mar ariyo ni grade 4. Nyithindo nyaka nawera godo go simbe to komaki go simbe to okogomb kata ni osingo moro amora. Jonyuol na naiko chon sana an mana kaka an ni joma luwo bang'a pod tindo ipuonjogi mana ginji. Mae nyaluo mantie kae undu gino nicho mako chunya sana kadwa pachni ng'aja luo adieri ma gimok timre ne ga jaluo yani ng'ato biro chako in the street ng'aja luo kendo nyako mapotin monego bedo gi ode. Luoro mare en kako dwa medo dak kae gi nyithinde ma bende sani ok dhi sikul. Nyaka ni nyithindo yepi nyithindo be pok odhi e skul. To tibanda sing 2012 nyithindo be koro ok dhi skul. Kora kale matek ako ng'ata manyalo konya machunyo lor mondo konya agol nyithindo gi kae. Anagombo mana ni okonywa unyalo konyowa wadog e ot mondo wadhi skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jolendo mag Ramogi FM kod TV noriwore kod jolemo e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil ka jokanyo mar kanisa no kod jo gweng'no noyudo thuolo mar romo kod jolendo go moting'o Ken Muga, Adori Nyaro Kumu kod Vincent Otieno. Kini alam makawuono jadolo mar kanisa no Alex Mbach okwayo oganda mondo omi okaw wach Nyasaye gi pek ndalogi ma ngima koro medo ridore. Jafwambo mar Ramogi TV Ken Muga nojiwo oganda mondo omi obed motegno kendo gimak lemo ka ojiwo godo mondo omi kinde duto gibed machiegni kod nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV. Karibuni sana. Fanya program nyingine ambayo inaitwa Walking Baptist Podo to Lake Mission. Hallelujah. Hallelujah. Ninapeleka viatu mahali. Labda mtu anaweza kukaa hapa asubuhi ya leo. Ele kaka nyalonge hali mbaya. Wasigo kudwar. Agoero kamana inya ne jo Ramogi kuom biro e piny mar Chemelil. Utimo gima nyasi manyangafu miwuoro. Unyano no ganda gite makawuono wan ka karibu dhano 1000 mochokore e kanisa ni. Gimor gi Ramogi, gimor gi kanisa, gimor gi gik ma Ramogi timo. Emo jomoko no bira jo gweng' gi jodonga kamoting'o Tedman Kobila gini jodonga manie gweng'ni gibiro mondo girom gi jogi mag Ramogi mondo gigoero kamano kuom tich magitimo. En mor wa ahinya ka Ramogi FM kod Ramogi TV mar mondo wabede kanyakla gi oganda ka wapako Nyasaye kendo ka wapuonjore kaka oganda kendo mano e gima pod wachung'ne. Magi joma osechung' kodwa higni mathoth e lamo to kaachiel kod chenro moko ma watayo maka gi kacha. Koro en gima duong'
ka koro wabiro ka kendo wabedo kanyakla gi jogi. Kendo wamedo singo ni poro bro medo chope gwenge. Ka pono kwa chope kanisa mari, to ng'eni wabire kanisa nino kiny kata rucha kata odiochieng' machielo. Koro wamed mana winjo Ramogi FM kendo wamed mana kete Ramogi TV nikech kae mantie kod chenro maber mapuonji weche mag Nyasaye. Wako yo machielo Nyakorom Gajonga eno ka ochingo mwaka ntiere Kisumu wacho ni okwayo jotarita mag ndara kata traffic e Migori mondo mi orang kaka wechego mag masira makinde ka kinde nyalo rumo. Harrison Woodrange wacho kanya ni Gachagua kadwa bedo kerto owe manyo gi Siaya Tulo wacho ni Kenya duong' moloyo telo ikawo gi strategy gi analysis ok Tulo make Siaya Uganda mano kanyo pacha. Eno bende Fredo Suru kantie Dandora wacho ni entiere kodwa kendo sebedo kodwa e chenro josiasa kinde duto wacho ni ema thoro moko mach mag lwenye pacho kae kendo kwayo margi en ni josiasa mondo duoke piny liet mar Siaya Tulo anyate kendo gendni gino bende koro medo kelo dang'ni mar pacho gara. Nancy Adhiambo wacho ni entiere Alendo Kisumu en gi mwalimu apaka Dan Ramogi TV wacho ni lera hinyo gomo sanya na jogo moyudo masira gi komba makuoda nyase maneni kacho wacho ni entiere kodwa. Kajus Jakoduol kantie Matangwa wacho ni bende entiere kodwa. Eno bende ote kanyo mo orgi William Nyadawa wacho ni entie mawego. Gachagua is within his rights kao kamano to gitere tesendo bila ondeki e dhoge wacho ni that's how a functioning system works. Haya Faith Mzomo kantie Malindi mano mwalimu wacho ni Ramogi TV is loud and clear kaito Hangweno Elijah ende wacho ni oneno wayo makare ahinyo morgi chenro. Mesha Kokoth wacho ni Ramogi TV ler Nairobi. Victor Oduor benenti Nairobi Kenya. Joshua Ochieng wacho ni en tie Suba South embe entiere kododhi au makawuono. Benta Charles wacho ni osekete mana kae nyaka giko. Joseph Kungu bende wacho ni entie kodwa e chenro Nyakorom Gajonga wayo kendo nyadichiel kwa duogo to wantiere gi mago mang tuke kikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yuda samaber abiro miyo jaduong' Jaswat fweny ni en notimo richo maduong' tamre kwayo mar nyathina. Idwa neno ni tichal kaka nyaminwa to kanyal timo gimoro amora koonge. Omiyo kapono kobi konya ikra kawuono ok apar kana bro timo arus mama. Ing'eyo par nitcha an gadieno dhi timo gimoro amora ma niti notimo ka. Ang'eyo ni en adwa ringo to kodo wach ne ng'ata ng'ata kae. En ang'o miwacho? Nang'o momiyo ini penja wach keny? An ang'eyo nyako moro unyalo donjrugo maber. Emomiyo apenji. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Saya mambo yuda samaber abiro miyo jaduong' Jaswat fweny ni en notimo richo maduong' tamre kwayo mar nyathina. Idwa neno
Timadula mar Muranga no mako Gor Mahia modhi mano no kuom no ne tugo mar lig maduong' mapachoka tugo motugela ma Sebastian Park. Amodhi no weyo Gor Mahia namba 3 points abiro tok Police FC motelo ne chung mar lig mar KPL. Tulikuwa tunatafuta point 3, lakini point 3 hazikupatikana, tumepata point 1. Pata point 1 kwa timu kama Gor Mahia ambao ni watetezi wa kombe, nafikiri ni jambo likubwa sana. So nawashukuru wachezaji kwa kujitolea na nawashukuru kwa kustahamili, maana haikuwa wiki rahisi. Tutacheza na Sofapaka hapa juzi na Gor Mahia pia ni mechi ngumu sana. I think to me I think we were not lucky today, but sometimes it happens in football, so we didn't have luck today. Tusker FC orem yudo points adek tok logi gonde abiro kumachiel kwa Sofapaka FC magie sani omako thuolo mar abiro e chung mar lig maduong' pacho kae. Tusker pod ni thuolo mar 2 e tok tim mar Police gi points 55. Jakunganya penyeza pasi ile Omonji Skip Kemoi amekanyagiwa Kambuliza na chekecha kama Ronaldo. Jakonganya wamefikiwa tatu, anataka kumaliza naye pia. Roger Skip Kemoi, hamsa imejaa, mkono umejaa, wamepigwa kobole Tusker na naenda kwa chama lake wanadandora. Sijui ni saikolojia ni nini, lakini wachezaji wako kwa hali ambao wangeweza kufanya lolote. Ukiangalia chochote tunajaribu kufanya, hakuna kitu inaenda according to our plan. Sasa unajiuliza kama kuna chochote, because zingine unashangani kama watu wanaachilia tu mabao yaingie. Na niko 100% sure na shinda na more than 3 goals, na vile tulipanga tactically tumewaweza, because hakuna pale wamecheza vile sisi tunataka na sisi tumecheza vile sisi tunataka. So tumewai first half vizuri na second half pia tukija kipindi cha pili tukaweza kuwafunga 3-1, first half tumewafunga 4-0. Nyang'wech Ferdinand Omanyala mabende hemotingo simbo mar ng'we mita 100 Afrika mangima koro noketo rekod manyien ne piny Kenya kod Afrika mangima ng'we mita 150 bang' yombe piem mag Adidas Atlantic City Games e piny mar Amerika. Omanyala mabende otingo simbo mar tuke Commonwealth ng'we mag mita 100 noyombo bang' ringo nyeri 14.7 kailuwe gi Terence Jones maja piny Bahamas manoringo nyeri 14.9. Eka jo piny Amerika Matthew Bolling nomako thuolo mar 3 gi nyeri 15. Omanyala masani koro tingo rekod 2 ne pinje Afrika mano mar mita 100 kod mar mita 150 ni thuolo makare bang' telo ne jo Kenya wetene kama otingo Boniface Mweresi, Steve Onyango kod Meshak Babu eng'we kede kara 4 by 100 meters kagidwe thuolo mar donje piem mag tuke e piny mangima mabiro timore Tokyo. Seem to be bothered by national event, but how do they use this for the rest of the season? Listen, this is just a question. This is almost like a practice event. It's not an event you're going to run very often. Jagoro mongere migao ma ita Dr. Raymond Omolo kokare riwruok mare ma jiwo talanta mag tuke kor gwenge osiro tim matuga dhula e kaunti no ma Kajiado nyasi mano Bagia Lab School Secondar ma Kiseria. Riwruogno kokalo kuom jachung' mare Michael Odari ochiwo sir mag piche lep tugo kod mwandu mamoko ne timbe mag Sky West FC kod Green Desert FC maduto tugo e lig ma piny mar Kajiado North Sub County League. Alap ma Kiserian Secondar ma timbe go tiyo godo mar bago tukego ni kamarach gino mano Odari osingo negi ni biro tudre gi migepe mondo mi holosi kendo kete rang'iny makare. Jotugo nochwalo kuone riwruok mar Dr. Raymond mondo mi okony gi yudo tuke madongo mondo mi gibed motegno. James tuko na namba 8 tuko na patron
Mnaporejea wakati ujao tafadhali, hatuna neti, tunapoona vijana hawana viatu, pia tuangalie uwanja wetu vile tumesema, pia tuangalia kuja tu na kireta itupanguzie ili vijana wasidi kufanya pamoja tucheze ball, kwa sababu ball imetota pamoja kama familia. Kawuono wan Kajiado last week nyocha wan Murang'a week mokalo cha ne wan piny ginene piny ne wan Nairobi kendo kata dala wasebedo kwa time wabiro medo time pile ka pile. Jotelo moko miyo nyithindo bede, miyo nyithindo runge ka nyithindo timo timbe maricho. To mpira kimiyo gi uniform, omiyo gi net, omiyo gi gloves, omiyo gi promise obro miyo gi boots mondo ati nyithindo gi bente mabeyo at least mondo bi okonygi in future. Football nyalo miyo ketne gimoro kata mesa, football nyalo miyo at least bedo nyithindo mabeyo kata ginyalo konyo. The whole society kopo ni wanyalo bedo gi best professional players because football bende chudo maber. Nicholas Korir, Leonard Kiplangat, Munga Marisoi kod Benson Magolo to noriwore mar yudo points mechiel gang'wen mano yangigo kaka joloch ma tuke golf tielo mar East Africa mano bagi e paw golf ma Kericho. Tuke go no bagi kendo yo jotugo 112 mano opimi kidienje opogore kama oting'o mano mar rawere. Tuke go bende no neno ka kidieny mar rawere obedo kod puonjruok mano kelo jotugo 100 mano milony kod ng'eyo mathoth. Director mar KCB Michael Njeru yangone chakre ne gichak tuke go higa mar 2023 giseno dongruok kama oting'o kelo ber e uchumi e gwenge magi bago e tuke go. Tuke go ibiro bago ya paw tuke mana Nyoki Golf Club gi kodira mabiro. And today's event marks the 7th event of the golf series, the 7th edition of the KCB East Africa Golf Tour. As part of this series, we are also incorporating the young people so that we can nurture young talent, capture it early into this game of golf. And then we intend to traverse about 20 counties in this series. And then we'll also move again into other countries. You are going to do Uganda, Tanzania, Rwanda, and Burundi have been incorporated onto the East Africa Golf Tour. Kikanye motieke chendo mar yimore nyakora mgajuang Honorable Ajali Jarongo wacho kanyo ne owuoro kaka duk jawero. Wacho ni gik mane timo ne Raila Odinga tinde odok timo ne Gachagua. Kaito wacho ni winje kaka bedo opposition leader tek sana. Police ni edhodi pile ka pile. Mano pacho Honorable Ajali. Kaito Oriang Massive Obuya Junior wacho ni Abe County weche gichope makare. Benta Charles wacho ni nitie kodwa chenro kata kamano gin kod late jaduong' Tukiko Achola mano wuon pargi wacho no wito ngimane kanyo mosahinya Benta Nyasaye mondo omeho eno bende Vitalis Ochieng wuod game kara Vitalis wacho kacha ni entiere kodwa chenro kata kamano wacho kanyo ni moko bende tek ahinya de tamo ganda pimo nyathi mosebedo ni en janik okaw mochako duogi e Uganda kaeto wacho ni owe kendo chako duoge gweng kapod otimo mana ni wacho ni Kenya ka weche tek ji aina ge winjo mak kendo ketie jela kendo kik chak duoge e kind oganda mano wacho kotendre kod sigana mane wamiyo kotendre kod kijana monego wuongi. Awiti Jarodi wacho ni entiere kodwa chenro en bende entiere gwenge mar Odi Kopany to kamana ahinya Awiti bende aneno kanyo ute mar Ainea Owuor wacho ni ene wigot Nyahera to kamana ahinya kuom keto Ramogi TV wacho ni wigot Nyara kanyo Ramogi TV chopo ne geyo makare. Bill Freddy Ogola Asuna wacho ni New Nyanza TikTok family oro ne gimora ahinya gi Ramogi TV. Makod Nyaseme kantie Uyoma neni kacha in bende eno bende Alan wacho ni Mbosa yore budho nyaka nwachaki osebedo kod mano Alan Odhiambo. Eno ote mara Regan Otieno kantie Ruiru wuod Gunga wacho ni entie kata kama wacho kanyo ni wach Gachagua no en wach dhok mapusore ma ok owinjore. Katis Otieno wacho ni Bondo Kanyamranje weche gichopo ne yo makare en kanyo gi wuon gi Charles Ojonyo gimora ahinya gi chendo nyakora Mgajuang
yenalore kanyo nikech saa wasebedo kanyo gi jaloko Belinda Phillips ilo timu no ne weche gichoponeo makare wagwero kamano wasebedo gi director wa Bobo Fula Nyinga Lydia. Okay, oriti masani.